pimo. Kopogore koda mano, wadhi e yiero mag ODM ka jokanyo mag duond burano e gwenge ma pacho kane ochopo matimo yiero mar jotendgi kochakore rang'eny mar kuonde luto ombulu kata polling stations. Moko kuom gwenge ne ni kod ng'ur makagi kacha ka kuonde mamoko ne otimne yiero e yo manyangafu. Jafwambo marwa Jo Juma miyowa ler mar wachno. Lokruok mar tendo ODM pacho kae koro chakore yanga ka okalo kuom yiero ma jotend duond burani mag kor gwenge ka ochake kod kuondego mag luto ombulu kata polling station. Chiendo mag ombulu ne odhi nyime kuonde go ombulu mathoth ka moko bende oganda wacho ne gito yiero ni magineno ombulu. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jokanyogo mag ODM ne ochwalo ng'ur margi ka otende kod yo mane otimgo yiero ni. Ayudo ka chamani nitiere gi wakora mapok aneno nyaka nini, nikech ere gimomiyo wamondo ka saa 12 e wang'e nyaka saa 3. Nyaka wane ni yiero nitie, to ka yiero onge to luongo waduto wadhi wabed e mesa. Wakwayo Orange House ni any list mabiro chopo e mesa gi reject those list mago jok ma ok oyier gi jopiny. Ka gidwa ni gi strengthen party to this election grassroots nyaka bed competitive ma ng'ato ka ng'ato imiyo nafas. To e kaunti ma Migori, chenro mag ombulu ne odhi nyime kuonde yiero buora, kata kamano ne ochakore moleo. Oganda mathoth ne omole kuondego mag ombulu kar saa 4 mar okinyi kaka ne olandi, kata kamano yiero ne ochakore e tok saa 5 mar onyango. Namondo ka saa 12 mondo mina bigo ago kura mondo ka dhi e suguli mamoko. To kuom hayo marach wasebedo kae kuom seche modhuro ka report mora mo waseyudo onge. Namba tin kalure gi confusion moro nodwa bedo ni Suna West ne yiero samoro ne nitie kaka ni nyachor mbele hapa ni mane sababu momiyo thoth jowa okochopo ka. Kata bed ni luoro ne nitiere ni yiero ni nyalo bedo kod koko e gweng' kaka Suna West ka achiel kod Rongo, yiero ni ne otim kod kwe. Unit 50 me Suna West marito ariyo kende modwa bedo gi ng'ikno mong'ikore matin to ne giduogo gibedo gi kwe, but 50 go wayiere gi mor kendo ji amaonge mochwanyore gi ng'ato. Koko ne onge kaka jo party notimo election, kendo ne akwayo ni aduok ne jo Suna West erokamano maduong' kuom keto kwe. Kendo yiero motimore wang'ni otimore maber molo yiero duto te wasetimo mag ODM e Suna West. Onge koko mora mora, onge remb ng'ato mochwer. Chuny mwatimo go nomination ne mwadho watim go e ward to wabwadhi go nyaka constituency. Jobun ma Suna West Peter Masara mane otimo limbe mare e kuonde go ombulu e subkod ma Suna West ne onyiso mor mare e yo machendo ni ne otim godo. Omiada wacho ni ODM no ikore wang'ni nikech kidhi kacha tiyudo ka ni apply to nyingi nitie nyaka M-Pesa number mani oro nitiere, officials be ni kanyo. Omiyo gini wang'eyo aneno kodhi timore maber. To e kaunti ma Homa Bay, jakom mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga, babende en gavana ma Homa Bay, ne olimo kuonde go ombulu mopogore opogore kama ne onyiso morne kod chenro ni mar yiero e Kenya mangima. The report so far is by and large we are having very peaceful elections at the grassroots. Our people here at Alara Korayo, you have seen, they have come out in large numbers, they know each other, they have elected each other with no fight. Wanga wacho ni yiero ni loso yo makadu burano mar ODM moto ni yiero maduong' ma pacho kae mar higa 2017 kama gigeno kao kom ma jatend piny Kenya. ODM is preparing to capture power in 2027. George Juma, Ramogi TV.